The Right Honorable Raila Amolo Odinga. To mano dhi timore nade nikech mano ango manyien ni seche 72 mano odiochienge 3 kende to ker to noselando ni kuyo en odiochienge 7. Aparo ni seche 27 en ka koro osekel dende ka, taparo ni koro ing'eni ma state funeral nyaka go kwani to ndalo adi od po ndalo adi minyalo ike. Koro aparo ni sirikal to koro go kwani by Jumapil, kapok Jumapil ochopo to onego bed ni oseike. Kigo ndalo 7 go to ok chop wuok tich, nikech kawuok tich 2 kapok ochopo holiday madhi to onego bed ni oseiki. Koro en gima nowacho ni ok odwa ni mondo dende obudhi, nikech Raila ne nono. Raila ne en gi teko man nonyalo donjo kuom jopiny te. Jopiny ne winje, ne okelo oganda together kata kanyachiel, to miyo wishes ke kata dwache en gima kata sirikal ong'eyo ni nyaka to giwinji kaka mama wacho, kaka Oburu wacho, kaka familia ne machiegni wacho. Koro wan to koro en kuyo makende matek. It's not easy. Joka janam tiri kuonde